ma jopur nyalo yudo nono kata e bei ma piny ma ginyalo yudo thuolo mar nyiewo. To kendo pur nyalo bedo mayot. To koth be nyalo chwe nikech ne waneno kowacho kata ni obro kunyo dams kata yawo mag pi maromo 100 mibiro medi. Aparo ni magi gin chenro mar keto pur obed mayot ma kata ndalo ma koth ok ochwe moromo to jopur pod nyalo yudo yo ma giyudo go pi ma chambgi bed makare kendo dongo makare. An gadieri ni ka en gimotim maber e yo mo odhi maber taparo ni piny Kenya nyalo bedo gi chiemo moromo nikech kiwinjo to nowacho ni en gi chenro bende mar gero factory mar loso fertilizer ma nyiso ni kokelo 6 million bags manowachogo to e mbele kucho koro ok obi chako import fertilizer kendo. Koketo kambino to fertilizer ibiro ket bed ni iloso to jopur yudo kuom nengo moyweyo. Tang'eyo ni nyaka sani gino ma ponono jo Kenya ne winjo ne gombo mar winjo makare kaluwore ni sani to nengo mar ngima oridore ahinya. Jo Kenya osebedo ka ywak kaluwore kod medruok e nengo mag gik moko e pacho kae. Kabiro korka kori Nation Odongo, chenro mar kamae mar chiwo kata mbolea kata fertilizer ne jopur wacho ni obiro chiwo fertilizer milion 6 ahinya ahinya to e kindego ma bende koth chwe. To sani wang'eyo ni ngaji nitiere gwenge moko, jomoko tho, waseneno nyaka ka jamni mathoth tho e kor gwenge ma pacho kae. Singo ma kama bende nochiwo to po nono jo Kenya ne dwa winjo gigo ma nyalo miyo ngima bedonegi mombekore mana mapiyo.